Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono kende chenro mar penj laktar. Amor nikech ang'o? Nikech wayudo thuolo machielo mar puonjruok. Wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kendo thor wacho odiechieng' ma kawuono en kuyo, to ok en kuyo kende, kuyo masasa. Ing'e ni samoro inyalo paro ni kuyo ok en tuo. Samoro inyalo paro ni kuyo ok nyal kelo midhierni kata ok nyal kelo chandruok e kit ngimani. Emomiyo akwayo ni kawuono bedie thuolo mondo mi bedie piny dakika matin wagoye mbaka kotenore kod chandruoge kata wach makoro waluongo ni tuo ma en kuyo masasa. Amor mokalo ni wendo osechopo e studio, abo miye thuolo, obo nyisowa nyinge, obo nyisowa lonyne, kaeto koka ketho kinde kata matin, wadonje twak achiel kachiel machiegni e penj laktar. Machiegni. Erokamano Ruth, an Bonaventure Adede, awuod Migori, Guriri constituency, kumiluongo ni Rapogi. Alony e weche mag mental health kata tuoche mag dang'ni mag paro. Koro kawuono achopo kae kendo an gi klinik e Kikuyu, kasto amakra go osiptende ariyo, mano Sheba Hospital, mano ni Mombasa Road, kendo Tranquil Hospital, mano ni Karen. Erokamano. Mana kaka nawacho kana chako chenro ni thothne wakawo kuyo kagima en gima onego bed ni wadak godo, kagima kuyo nitiere chandruok kata midhierni moko nyal kelonwa. Wamule kuyo mana matin. Kowacho ni kuyo kaka midhiero kata kaka chandruok momiyo wakele twakwa mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Kwang'iyo kuyo en ang'o, jalony Bonaventure? Kuyo en grief, wal gi dholuo ni kuyo, en gima lit momako ng'ato e chunye kaluwore gi gimowito, mwandu mowito kata ng'at molalo. Iyudo ka kuyo kae opog diriyo. Nitie ng'ama lalo mwandune kaka ji nolalo mwandugi e pi, nitie joma lalo mwandugi e mach owang'o mwandune te, nitie joma nigi joge gi manie jela momaki, to gin gi kuyo nigi seche moko life sentence, kendo wan gi jok ma kata marriage margi rumo, divorce. Koro mano kategori mopog diriyo mar kuyo. Kasto section mar ariyo mar kuyo kendo wayudo ni en lalo ng'at michiegni godo. Koro lalo ng'at michiegni godo kata ilalo ng'at ma anyuola ni moro, wat ni moro, jakanisa ni moro, kata osiep ni moro. Koro wantiere kod kidienje ariyo mag kuyo: wito mwandu kata wito gino manigeno manihero mokalo, kata wito jagono mantiere machiegni kodi mokalo. Manyiso ni twakwa kawuono en kuyo, lit gi kuyo, matut kata masasa. Iwachonwa kacha ni en seche ma ng'ato yudo hinyruok e chunye. Ma bende en mana hinyruok mana kaka hinyruok mamoko mag del. Wamule hinyruok mag chunye. Hinyruok mag chunye chalo kaka ng'ato owito gi mohero. Iyudo ka kwakawo kuyo mar mwandu, madonjo mar mwandu, ng'ato ni kata ni mwandu dukane owang'. To dukane kowang' to mane kuma nyocha odonde. Koro kako onyalo konyo onge. Ng'ato osedak gi jaode for many years. Tiyudo ka jaode ni koro gipogore ni gin koro ng'ato odhi yore. Obedo gi kuyo kendo lit e chunye. Ng'ato kata okon pesa ne olal. Koro pesa malal ni koro gini chando chunye kako nyalo rigen modoge e wang'e. Koro mano kuyo ma koka material things. To ma koro ng'ato lalo watne, en olalo mana watne to ok en machiegni kode. En olalo kata mana anyuonde, kata dagi, kata mana osiepne, kata mana ng'ama giwer gi kanisa, mano koro en extended to nitie connection. Koro emwada obire kumiluongo ni kuyo masasa. Koro kuyo masasa ni en kuyo momako ng'ato e chunye kendo litne kalore ng'at molalo e familia mare. Familia mare chalo kata ngimane ke nuclear family. En opogre gi ni ng'ato lalo neregi, ng'ato lalo kwargi. En mama, baba gi nyithindo. Kanye moringe. En onge ni ilalo watni, ilalo neru, ilalo kwaru. En mama gi baba gi nyithindo. Kanye kumoringe complicated. Gika ma wantiere complicated kanyo ma iwito ng'at mantiere machiegni kodi, jaodi kata nyathini, mano e kama wantiere. Mak mana nadwa ni mondo mi kapok wadhi matut timulnwa ni lit mar chuny. Antiere kaka onyalo rocho ngima ng'ato, ntiere kaka onyalo rocho pach ng'ato, ntiere kaka onyalo rocho kaka ng'ato dak pile pile ma ang' ne kelwa e wach mar ngima en mwandu. Manyiso ni ngima ne ntiere kaka orochore. Kwachake kod chuny, kama grief ni nitiere, kama lit ni nitiere. Iyudo ka ng'ani koro kase gino lit osedonje chunye, ng'ani miyo ok onyal timo gik moko normal kaka joma notimo. Ok onyal dhi kata e ohande, to gik moko seche moko kata nindo bende koro nyalo chande
seche moko chopo kuma kata ka okonya chiew maber koro ka normal functioning ma ng'ani ok nyal dhi kare tido ka ng'ani koro ochopo kuma koro gini obembe ma koro winjo dwaro mana konyruok kuom jaocho kata odhi e osiptal to timne diagnosis to thieth. Wang'iyane kaka ong'eny kata kaka othoro hinyo oganda nikech waneno ka jomoko ma kata ka gintiere kod kuyo to kwane kata ka gima gino donjo ne matut ahinya nitiere ga kaka wanyalo wacho ni en common koso ji opogore. Ada tudo gini gi statistics njeka gitudore. Kwang'iyo piny mangima wayudo ni wan gi ji billion 8.1 kasto Kenya ka wan gi 55 million. To NTSA nogolo report last year ni joma nowito ngimagi gin ji 4,300 mano mowito ngimagi e ndara. To higa ni gisegolo ni chakre dwe mar achiel nyaka dwe mar ang'wen ji mosewito ngimagi e ndara gin ji 1,200. Koro wang'iyo ni kwang'iyo crude death rate kaka ji osewito ngimagi e counties ma Kenya ka kwadok e counties mag Luo wayudo ka Siaya ni malo gi atamalo 15. Mano ko luwore gi counties statistics ma counties. Statistics ma counties. Ada wacho mana counties ang'wen ma Makaluo. Kasto oluwe gi Migori mane kao percent 12. Kasto Homabay en 8, kasto Migori en Kisumu gin 7. Mano nyiso ani birth rate ma Kenya birth rate gin 5,700. Mano nyiso wani per hour inyuolo ji 238. To death rate ma Kenya en 1,400. Mamiyo wa ji 58 per hour. Makara sani kwa bedo sa 12 nyaka sa achiel mano ni ji 58 onyuol. To chakre sani ji 238 onyuol. To chakre sa 12 nyaka sa achiel mano ni ji 58 owito ngimagi. Koro wayudo ni kaka otimore ni kwano mtie mbaka e kwano ni joma wito ngimagi gie gin gi wetene gin gi wedegi gin gi osiepegi manigi lit e chunygi ma the commonality wacho ni 7 out of 10 ji 7 kuom 10 ma owito joma gin go machiegni wedegi nigi kuyo masasa. Percent 18 mag rowere mowito joma gin go machiegni nigi kuyo masasa. Kendo kacha nyiso research kendo wacho ni ji 35 mag gi joma nigi tuoche mag HIV bende nigi kuyo masasa. Kasto wang'eyo ni joma mine nigi kuyo masasa moloyo joma wuone. Kasto kendo jok manigi tuoche ma anxiety disorder bende nyalo bedo kode moloyo joma moko. Manyiso ni en chandruok ma wantiere godo. To mana kaka iwacho no jalony Bonaventure, adaher mondo mi apenj oganda wa kamoro amora ma gintiere. Donge isewito ng'at moro mantiere godo machiegni, kuom ranyisi onyalo bedo kata nyathini, onyalo bedo babani, onyalo bedo mamani, onyalo bedo jaodi, mano mi kuyo. Kata kopogore kod mano kisewito mwandu ni isebedo kod kuyo. Kuyo ni ne iwuotho kode nang'o kata ne iwuotho kode e stages machal nade. Kuyo ni bende ng'ato nyalo recover ma wuoge chutho koso. Kapok wadonjo kanyo jalony Bonaventure, mulna mana matin gimomiyo kwano wacho ni joma mine thoro bedo kod kuyo masasa kipimo kod joma chuo. Joma wuone gin ka giwito ng'at ma chiegni kodgi to gi recover quickly. Akiani ngech koro maybe yoro ka ng'ama dichuo ka wito kata minode to onyalo manyo ng'at moro mapiyo. Akiani mano ngech research pok watimo but ido ka joma mine kanye ko ng'ama miyo owito nyathine to ido ka gino dhi mako chunye moloyo ng'ama dichuo ko wito nyathine. Gino dhi make sana ngech ido ka kuonde machopo ka miscarriage. Miscarriage. Wito ich. Wito ich. Ntie wito ich mabedo e first trimester, kata ntie second trimester, kata third trimester. To ng'ato ko wito ich e stages go, ido ka gini dhi chando wiye for some time. To ng'ato mane omiye ich ni, ido ka seche moko to bende odhi gigi mano kare. Onge gima chande. Gino litni lakini ok chande kaka ng'ato mane mano mako ich ni. Kasto ng'at mowito kata minode ido ka wuonode miyo mowito ng'amodak godo
iyudo ka eto gini nyalo chande nikech seche moko wuon ot ni ema ne chiwo kata ene breadwinner, ene taya malinye ot kae, koro gini nyalo chande ka onyalo pidho nyithinde gi bende. To ng'ama dichuo eto to onyalo manyo kata gitedo kata nyithindo seche moko e daycare. Yeah. To oendelea mana gi ngima. Yeah. Manyiso ni joma mine thoro bedo kod hinyruok mang'eny kotenore kod kuyo masasa, ma bende wabiro ng'iyo process nikech kaka jolony Uthoro ga wachonwa ni nyaka kuyo bende nitiere kod okange monego bed oluwo process mar kuyo kata mar grief ma kumo chakore godo kaka odhi kod kaka obro rumo to mabende nisepimo ne wasewinjo ka ni luore kod ng'ato ka ng'ato individuals donge wuothe kodwa stages okange mag kuyo kata lit masasa. Kuyo masasa luwo stages auchiel. Lakini ideally abiche ma emwang'iyo ga sana. To kwa chako ga auchiel okongo donjo gi shock. Kaka neno kome shock onge kacha. Inyalo chunga. Anyalo chung. Koro owinjo chakre gi shock, iwinjo ni ng'ato owito ngimane, shock mako ng'ani. Koro ka shock osemaki, buok. Koro kisebuok tiwinjo kata ni owadu oweyi kata mama wuoth ni otho. To shock omaki. Koro seche moko shock nyalo maki to odonjo gi panic attack. Koro attack kosedonjo to kaka onyalo bedo attack ma inyi chako tere hospital makati ni kokong'i maber inyalo wito ngimani. To attack moro nyalo donjo ma inyalo mana gore piny to recover, iting'o tindi malo to yudo oxygen to blood flow e brain to idhi mana maber. Koro kwa donjo stage mokwongo kwa weyo mar shock nge shock to ng'ato kinyono owito ngimane shock kwongo donjo. Koro donjo gi denial. Denial en tamruok. Ng'ato winjo ni owito ngimane. Winjo ni nyathini owito ngimane. Itawi ok nyal wito ngimane. Ng'ane ne wuok mana ga piko kae sani owito ngimane nade. Mano gima ok nyal timore. Ng'ano wuok mana gari ka saa 5 omadho kode chai, nago kode sime. Ok nyal timore. Koro ng'ato tamore ni ng'ane ok otho. To ng'ato otho. To koro ka gino koro dhi bembe to donjo stage mar 2. Ineno kaka koro idho, odhi donjo stage mar 2. Kech koro gino news osekeyore makata isenene WhatsApp, isenene Facebook, gino osekere e Kenya. Ni ng'ane olal, ng'ano wito ngimane. Koro ng'ane iye chako wang', ema koro donjo stage mar 2. Iye wang' kendo iye nya wang' gi daktari, munya kata jomoko ntimo kata daktari ni miya mama wa. Iwinjo, miya baba wa. Koro onyalo iye wang' gi daktari, iye wang' nyaka gi Nyasaye. Miko ni Nyasaye ang'o mikawo mama wa. Mama wa kende ni dak ni kawa. Iwinjo, kasto gino ka koro anga ich wang' dhi rumo to odonjo stage mar 3. Bonjo donjo stage mar 3 kae ma en ga bargaining koko oidho nyaka depression. Koro stage mar bargaining ng'ani koro chako mino wach gi kata gi Nyasaye ni Nyasaye ang'o mikawo mamwa, ang'o mikawo wadwa, ang'o mikoro openjo Nyasaye penjo mang'eny. To seche moko ng'ani penjo kata jomo dago. Ng'eni omino wach ni ing'eni ka duk utere hospital de ok olalo ngimane. Ing'eni ka dok kwa sign consent form cha de ok olalo ngimane. Koro ng'ani en ochako bargain gi ji. To koro kamano orumo to donje e depression. Depression, koro depression ochako obedo kuma koro okuyo. Entere gi midhiero. Yeah, en gi midhiero, okuyo kendo kata chiemo bende koro kochiem, nindo be koro oonge godo maber kendo kata hygiene bende koro onge. Kasto ochope stage mara 5 miluongo ni acceptance. Koro acceptance kae emwacho ni gino osetimore, mama osedhi kata wad osedhi, Nyasaye machiwo to Nyasaye makawo. Koro ochope acceptance to yie. To ji te ok kale stage no. Jomo onyalo ruko, onyalo wae denial to the depression to the acceptance. Ok en manyuol ni nyaka kala kale stages go teka kolwore no. Jomoko nyalo wae panic attack kata denial to the acceptance. Jomoko nyaka kae denial to the depression. Koro depression onyalo the depression iga mokwongo, iga mar 2, iga mar 3 ng'ani pok ochango. Koro mano luongo ni kuyo masasa. En odwaro thieth mani malo ma seche moko watimo diagnosis to wakete thieth makende. Bende ni ng'eyo ni ka ng'ato owito ngimane jagono mantiere godo machiegni
kata inowuon iwito gimoro kata ng'at mantiere godo machiegni to inyalo kale kata ber kikale okange gi duto te mondo mi ekichope okang' mogik mwacho kacha ni acceptance ma iyie to ponono ni okokonyi samoro kaka wach mar depression ni nyalo dhi kodi mang'eny mokalo seche modhi kodi mang'eny odhiro chongi mani e yore mopogore opogore ranyisi mage makineno kuom ng'ato tibro wacho ni ng'ani entiere stage makama pod entiere stage mar denial pod entiere stage ma pod otamore kendo nyalo argue kendo nyalo kwedo kata Nyasaye seche go nyalo kwedo jogo mantiere godo machiegni to kineno ranyisi gi en ang'o monego be ni timo yena wakaw yweyo ka waduoge kidieny mar ariyo to wadwa ng'iyo ranyisi mag kuyo masasa kod gino monego be ni timo kineno ka ng'ato donje kuyo masasa kik dhi mabor kik isud kata matin. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. An koro sani aseng'eyo adier. Waywa en kamae, weche mang'eny midwa kelogo, inodo ni mondo itergi oko kucha. To ere kaka inidonjo kae? Security? Alina nakwonu mondo uwinja. Security? It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Kare kata kuyo onego beni wakawo gi pek nikech waneno ka entiere kod stages kata okange monego beno luwo. Ponono ni ng'ato okalo okang' achiel modhi okang' machielo ang'o madhi timore. To ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani nitiere kod kuyo masasa kata midhiero mar kuyo masasa. Kiseneno ranyisi gi nyako Ramogi Ajwang' en ang'o monego beni timo. Ne wang'iyo kacha stages kata okange mopogore opogore wayudo kacha ni ng'ato kuongo bedo kod shock okuongo buok koneno ka ng'ato owito ngimane. Kaeto nyalo donjo e anga ichwang' iye wangi lakteche iye wangi ji duto te mantiere machiegni kode. Onyalo dhi e bargaining tene ni koro ong'iyo ni debe ni watimo masa moro ng'ani doko tho kata da bedo ka ng'ani doko tho. Kaeto nyalo donjo e depression. Kar depression kanyo ema ne wantiere. Adwa ni mula ne depression nikech niwach ni samoro koko ng'iye maber to nyalo dhi kata higni 3 kata mana higni 4. Depression ka ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ng'ani koro dhi marach. To ranyisi mage makineno to nyalo wacho ni ng'ani to koro dwaro kony. Depression mokwongo e yore machako ka anxiety. Ng'ane dwaro ni mondo one ng'at mane oselalcha. Odwa ni mondo ng'ano duogi. Odwa ni min gi oduogi. To ok nyal duogo. Ng'ane yudo ka seche moko nindo bende koro onge. Kech nitie stages mag nindo. Nindo bende koro lal. Mago koro wasedo jiranyisi signs kun tig machalo kaka chiemo be koro ko chiemo maber. Koro iyudo ka gini dhi affect kata brain ma kata paro gik moko bende koro lal kata. Ya iyudo ka paro gik moko koro lal inya penje ni to inside sani to konyal nyisi maber. Koro gini kosechopo depression ma koro ng'ani en ana lonely, en ana kumoro kumodi, en ana kende to nowito min gi kata mana higni 3 to pod oparo iyudo ka gini chando ng'ani. Kendo ka seche moko
nitie reminders ma ng'ani ka iyudo ka kata simbe pod osave kata mana status mare sanduku mengi osave kata mana liel osave mana kata joma nobiro koro gigo pod ni wiye pod obedo preoccupied gi weche mag liel manotimore kata na higni 3 mokalo koro mago kineno to ng'ani nie depression mowinjo beni ikonye kendo ka odhi od thieth to yudo thieth makende. Mano depression. Koro wang'iyane ranyisi mag kuyo masasa ma bende aneno kipogonwa e kidienje ang'wen. Wantiere kod physical tene ni ma ng'ato nyalo nene dende, kaeto waneno kata spiritual mano tudruok kind ng'ato gi jachweche ne kata jachwech man malo, emotional weche mag paro wuothe kodwa e okangegi kata ranyisi gi. Koro no ka physical kai when ochando brain ke nido ka brain nitiere gimilong ni amygdala part long ni amygdala ni en ka obedo triggered to miyo ng'ato paro gi ng'ato manowito kendo odhi arouse gimilong ni hormones cortisol hormone kasto miyo ng'ato bedo mokuyo kendo ido ka seche moko kata ng'ani brain ni ok onyal paro ngeche amygdala ni gi part mar belung ni hippocampus aparo bro chiyo badai koro hippocampus ga amygdala ni gin gikonyore e seche ma ng'ato owito watgi to ka ng'ano owito watne ido ka seche moko ka ok gitudore maber to ng'ani dhi bedo mokuyo kendo oleng kendo gino nyalo chando brain mare. Kendo physical ka iyudo ka ng'ani nyalo odhero ko iyudo ni ok ochiemo maber to konin maber, immune system dok piny kendo kata heart mare gwecho mag dho chuny bende dok piny tingoji be nitie kaka dho chuny gwecho, chuny ng'ato gwecho mondo mi blood obedo pumped odhi e brain. Koro ka brain ok yud remo maber to iyudo ka ng'ani seche moko kata nyalo bedo gi tuoche mag dhod chuny ma kaka trauma nyalo donjone to onyalo dhero to ek malo nyanya chande. Emotional mental gini nyalo chando ng'ato emotionally ni ok onyal paro gik moko mapiyo kane chotimo gik moko kaka unjo beno timo koro ok odok e wang'e ena ni gigo chando pache en gigo bedo preoccupied kendo kaka onyalo konyo onge kwa kao spiritual iyudo ka connection mare gi kata jachwech ne connection mare gi Nyasaye kata connection mare gi kanisa iyudo ka seche moko dok piny koro ka gino dok piny tingo ni gino sechando kabisa and relationship iyudo ka seche moko ng'ani kanu dhi e tich to nen ng'at ma sojo viol owuoyo ga gi ji kila siku to ng'ani koro kata mana wuoyo koro dok piny ok en outgoing ena kanyo lenga kanyo pod gigo kwanto chando pache koro ang'wen gi signs gi ema kiseneno ka ng'ani ng'igi gigi tiko ni ng'ani nigi kuyo masasa winjo omany thieth oyud thieth kasto konye. Iro kamana ahinya akwayo mondo mi ketnwa pichano mar signs of grief maber e screen mondo mi ogandawa onene ka wawuotho mos okang' kokang'. Oleronwa maber ni gini biro e yore ang'wen kendo inyalo nene e yore ang'wen. Yo mokwongo en physical, tiende ni kaka ineno ng'ato. Ranyisi mokwongo ibo neno kata kaka yande no chiemo, lokruok biro bede kata appetite change. Nen jagono mane ok yier chiemo koro biro chopo kama ok onyal chiemo maber. Seche moko onyal chiemo maber iyudo ni rateke ne mag del biro dhi piny kod weche makamago kendo kata tuoche mopogore opogore nyalo make. Kaeto bende ibiro yudo ka dende sik chapni achapa odang'ni, obiro bedo ng'at mool, mano gin gigo ranyisi makineno e dend ng'ato. Tok mano kende iwachonwa kacha ni physical sign bende kaponono nen jagono mane ok ti gi kong'o kata yedhe mamero ji tineno ka koro donjo e weche makamago. Kaponono ni odonjo e weche mag emotional iwachonwa kacha ni koro en ng'at mokuyo, en ng'at moling'aling'a kende kata tich manotiyo kohero ok odhi tiyo maber ahinya. Spiritual iwacho ni onge kod direction nikech samoro onge kod tudruok makare kod kanisa. Magi gin ranyisi makineno to ng'e ni ng'ani nitiere kod chandruok ma bende wawuoyo odiochieng' ma kawuono ma en kuyo masasa. Kineno ranyisi gi en ang'o monego beni timo? Ka ng'ato neno ranyisi gi jalony Bonaventure en ang'o monego beni otimo? Ng'ato koneno ranyisi gi winjo beni omanyo od thieth to odhi e od thieth, onyalo manyo counselor. En owuon okia ni gigi timore ne ng'a samoro ng'at matiere machiegni kodi ema koneno to nego beni ka okang' koso. Ng'ato machiegni kode koneno ka gigi osechako chando ng'ani to nyalo kowo ng'ani od thieth. Kokamano to
caregiver ng'at machiegni kode nyalo kete mondo mi ohere gik moko ang'wen. Mokwongo otim ang'owa ng'ani onyise obed machiegni gi nindo, onind makare. Wanyalo wacho kata ni hours madhi 9 to 11 kanyo. Konindo makare, ng'eni seche ma ng'ato nindo makare, mane gi nindo makare, emo gik moko timore mang'eny. Koro kata gik moko mane oparo mang'eny dhi doke unconscious part of the mind, kasto obro bedo, onyalo dongo to kiny obedo maber. Namba 2, ochiemo. Kech ka ng'ano ok chiem to gigi pod bro hinye. Man ng'eni kapok wamanyo jathieth. Koro wan caregiver. Ma pod wan dala. Yeah, wan dala. Ng'ani chiemo maber. Yeah, oyudi chiemo maber, breakfast, lunch, supper. Ochama chiemo maber, carbohydrates, starch gi vitamins. Kosechamo maber, oyud ngufu. Ket ng'ani donjo exercise. Yeah, ok exercise ni koro ne idhi e gym, onya bedo kata dayo to kinya keto dandi dhi e gym. Inyalo kedo kata ni wuoth kode, kata mana meters moko 100 meters tiduog kode. Wuothi tiduogi. Kaso mar 4 inyalo keto ng'ani mondo mi owuogi ji. Mondo ng'ini seche ma ng'ani wacho pache, ng'ama olalo watne ni wacho pache, wacho ku feel to gini miyo konye. Koro seche ma orelate gi ji to miyo gik mano paro mang'eny ka rume wiye, to ng'ani nyalo yudo chango mapiyo. Mano kapok itere e osiptal. Yeah, mano nyalo timo dala as first aid. Yeah. Mama onego be ni timo ka ponono ni neno lokruok to onge tinde mondo udhi une laktar koso bro chuno ni mondo udhi adhiya une laktar. Magi te nyalo timo dala kapok neno laktar. Ngech timo ma first aid mang'ato nyalo timo dala. Ng'ato chande. Kama ng'ato pok ochopo e ginene. To koro kuyo masasa ma koro kawo ng'ato noweto owadgi kata mana dweche 10 mokalo. To pod gineno mana gigo. Higa achiel osekalo, higni 2 osekalo, ma ng'at makoro kata iketo mana e diet, iketo mana nang'o, to gigo popo chan. Ng'e gimiluongo ni reminders avoidance of reminders. Iyudo ka ng'ani ok odak kalo kata but suptal. Nikech koni an osiptal to kanya kalo bute, yocho kaeroga. Kaparo kaka mamwa, kaparo kata owadwa ka nitiere mochari, ok anyal kalo but osiptal kanyo. Koro gigo pod miyo odhi trigger amygdala. Kasto iyudo ng'ani seche moko ok en kata avoidance of reminders, excessive extreme focus of the dead. Inyalo ka seche ng'ato kata picha owadgi mano senindo to ong'iyo picha ni sana, pod gino ni mane pacha nyaka sani. Koro ng'ani en ng'ato ma katiket mane nindo, iketo mane diet, iketo mane exercise, to ma ok nyal konye. Koro inyalo tere e od thieth to itimo na examination, to wang'iye e test, to ka talk therapy mang wache diagnosis badai, ka ok nyal tiyo, koro kete yath, medication. Seche ma ng'ato oseneno kata osetemo ma inyalo tim dalagi kuom ranyisi, itemo ng'ato mondo mi ochiem maber, pod ok ochiem maber, itemo mondo mi onindi nikech nindo bende ne wasebedo kod chenro makende mar nindo ka ineno ka pod nitiere kod chandruok e weche mag nindo, ratil mare dok chien, immunity ne tekne mag del dok chien, okele iru kaka jolony. Thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi ing'e ni ma en kuyo masasa kata ma token kuyo masasa? Koro kuyo ni kawaida. Koro kuyo masasa ema koro watimo diagnosis. Yeah. Koro diagnosis wachako ni wakao history mare, ogono mbaka mosom. Koro mbaka mosom ni wang'iyo history mare, kwasekao history mare to watiyo gi manual maro miluongo ni DSM-5 TR, Diagnostic Statistical Manual, text revised, gi nyawadgi miluongo ni ICD-10, ICD-11. Koro kwase mbaka mwakao ni wadhi wang'iyo ni to ICD-11 gi DSM-5 TR mbaka mwago kode nie ang'o mano wacho. Bende ng'ani bolalo watne the last 6 months. Koro 6 months obedo rawera. To 1 year en ng'at maduong', adult. Koro ng'ani bolalo watne 6 months kata 1 year mokalo. Mano one sign. Namba 2, ng'ani bende nindo, vegetative systems. Bonindo, chiemo, mano waketo kando. Wang'iyo ni ng'ani bende concentration mare chalo nade. Mano be waketo kando. Reminders, koneno kata mana liel, koneno kata kuma ji, oneno kata mana mtoka moting'o maiti. Bende gigo pod chande. Koro occupation machando wi ng'ani modho wang'iyo. Koro kwasekao history go gi moko bende mo okawacho sani ni ng'ani mbaka mogoni gini nitie iye, A, B, C nitie iye kae.
Kasto wadhi stage mar ariyo ma watimone testing. Wamake kar testing kanyo. Aneno ka weche manyien yo machuok osedonjo. Trevor dwani mondo mi oikre, mondo mi omiwa weche manyien adimba. Nyakwara Mugia Jwang, kare gini ok en kaka waparega. Topo nono ni ok othiedh ng'ato. Complications, chandruoge, tuoche maluore mage manyalo luore kuom ng'ato. Yena wakawiyo ka waduogo to wang'yo kar testing kacha ni kare ka ng'ato nitiere kod kuyo masasa kosetimne assessment to nego beni timone testing. Kaito thieth chal nade? Kik idhi mabor Nyakwara Mugia Jwang. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Baby girl for you. Baby nitapiga mboka, nitapiga hustle for you. And I wake up early in the morning for you. Baby nitatoa jasho, nitatoa shati for you. To get this song, dial star 811 star 274 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and therefore that proposal has been dropped. Piny owacho dok chien kendo golo oko moko kuom usuru mane gidwa ni oket ne mwandu e paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Kalore gi kaka no campaign gi gik manowacho, onego chop gik manowacho. Tumekuwa holiday. Sasa siku ya leo ni kama holiday imeongezeka. Rakruok no bede kindo bila kod jopiny mane ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Let the death of our sister be our wake up. Honorable mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema malipema peponi. Chenro mag doho duto ne ochung pacho kaka wuono e kinde mane gitimo rapar ne yuago jang'ad bura Monica Kivuti.
kineno ranyisi gi kuom ng'ato mantiere machiegni kodi onego bed ni timo nang'o. Kotenore kod chenro mar penj laktar mwasega bedo godo, thothne ng'ama nigi chandruok ok ong'eyo ga ni en gi chandruok. Inyalo bedo gi chandruok, ok ichiem maber, ok inind maber, idang'ni adang'a. Thothne in owuon ma intiere kod chandruok ok ing'eyo. Ma akelo wa e wacho nang'o? Ma akelo wa e wacho ni in ma intiere machiegni kod jagono mowito ng'at mantiere machiegni kode tem matek mondo mi ing'e maber. Ma kapono ni fwenyo gigi mitere ti obro yudo konyruok mapiyo piyo. Wamula ne kar testing. Seche mamulo kar test kanyo kapono no ni intiere kod penjo mora mora kotende kod weche mag kuyo matut tinyalo tudori kodwa e lainde wa mag simu mabende waseyawo mondo mi wagomba ka wayud kaka wanyalo konyore. Nikech thothne yudo gani wabedo ka kod kuyo mang'eny kaka jorotenge to kwatime gimoro mabende nyalo kelo na chandruok koso. Kapok idwa kamano wang'e ne weche mag testing. Koro kaka nawacho kwasekawo history mare mwatiyo gi manual marwa to wadhi e testing. Koro testing kae ok watere lab to wamiye manual test. Nitiere kalatese mondiki ma obedo approved gi WHO ma wamiye to otik. Koro nitie penjo kanyo monyalo tik. To ken ng'at ma ok nyal to wanyalo somone to watikne. Kasto kwaseng'iyo kaka ng'ano score gin to watimo scoring ne to wang'iyo ni kaka ng'ani watimo testing ne ni gino o fall mild, moderate kose profound. Koro ka wang'iyo ni gini en profound kata ken mild kata en moderate. Sichimu wacho ni mild, moderate, profound mani temo wacho nang'o mondo mi oganda waduto te nyaka mantiere kor gweng'o winj gimi wacho maber. Atemo wacho ni kwaseng'iyo history ne to wang'iyo ni to kaka ng'ano go mbaka ne kaka otimo watimo scoring mare ni wago kwano kaka owuoyo kodwa kaka otimo gine ni wang'iyo ni to gini en piny level mar kuyo ni piny saidi kose ni ediere kose ni malo. Koro kani malo kata ni ediere kata ni piny to wang'iyo ni kaka owuoyo nwa cha mbaka mwago kode cha history taking ne cha kwang'iyo gi kaka wacho ni bende gini achiel kose mbaka mogoyo cha upogore gi test mwamiye ni. To koro kani tiri kaka gigo chochni to wanyalo kete ang'owa e thieth. To thieth mokwongo itimone talk therapy. Talk therapy en wuoyo kode. Mano bende ni yor thieth? En yor thieth. Koro wanya wacho ni en management. Ngech gicha kaka ne wang'iyo stages kacha nitiere anger gi depression. Koro wada manage anger ni mondo mi ing'ani kik wang' ahinya kendo depression cha mondo odwok piny. Koro wanyalo manage go. Koro en talk therapy. Koro talk therapy ni wuoyo gi ng'ani wakete sessions mwinjo be ni minimum en ubedo 4 months kata ke every week wami sessions ariyo. Koro e sessions kai nitiere assignment kata homework mamiye gimodhi timo dala. Wanyalo nyise ni okay wadani dhi ndik barua a letter to lose loved one. Ndik barua ne ng'at minise lalo cha. Ndik barua ne nyathini. Ndik barua ne mamau kata ndik barua ne babau. Mano ng'at mano senindo mawito. Cast ibi kode next session. Koro kanga ni biro kode next session kata ni en week mabiro to obiro to wasomo barua. Iyudo ka barua ni seche ng'ani nyalo ndike onyalo ndike na 20 pages. Mano ng'ano ndike 20 pages mano nyiso ni ng'ani pod nigi feelings mang'eny kuom ng'at mano wito. Owacho te mani chunye. Owacho te. Kasto ni lugha mutiyo godo, language mutiyo godo yini. Wadhi ng'yo ni ma en feelings kose en pod en mana gini. Koro ka en feelings wadhi somo barua kaka ondike bende handwriting mago bende wadhi ng'iyo. Koro wanyalo penje ni to ang'o mitiyo gi wachni ka? Ang'o mitiyo gi maka? Tang'o mindiko 20 pages. Moloyo dak ni ndik pages anini. Koro mano nyiso ni ng'ani pod gini pod chande. Koro ka osendiko barua mwasewuoyo kode mwasesomo barua ni together to wanyisi ni koro barua ni wadwa na yieche. Iyini wa yieche nyaka wasik permission ne. Tenya ka seche moko tamore ni kik yieche barua no. Seche moko ni ayieche barua no. Tiko ni okay wada yieche barua ni. To wada dhi wakaw barua ni mondo chieng' moro wanyiew maua to wadhi wakete liel mamau to wayieche barua ni mondo igonye. Mondo igonyri mondo koro ibed free. To kineno ka ng'ani tamore ni ok odwa dhi e liel mano pod gicha chande ni or remind us of gik mano osetimore. Koro mano pod ng'ani dhi thieth. To en talk therapy makawo minimum 4 months. Koro kwae talk therapy to waneno ka ng'ani ok changi e dweche 4 gi.
koro wakete medication, wakete yath. Ya, ngech kacha no ng'iyo ni depression benefit stages kacha. Koro wakete antidepressant drugs. Mo odonje to koro thieth yath bedo matin to wuoyo bedo mang'eny. Ok wanyal kete yath mang'eny nikech nyalo hinye. Koro wuoyo mabedo mang'eny to yath bedo matin. Yeah. Gimok ang'eyo ni seche ma wadonje wechegi kama debede ni wadonje gige wasunge ahinya, debede ni wadonje gik moko mane waonge godo ahinya, nikech magi gik mane waonge godo chon. Inyalo konyowa kanyo magi gik mane waonge godo chon ni ng'ato iwuoyo godo inse ni dhi ndik barua ne ng'ama nosenindo kod weche makamago, kaeto niwacho kacha ni somo barua. Nyisa significance mar somo barua ni, kaeto nyisa significance mar yiecho barua ni, kata seche miyieche ni watemo timo ang'o ka mondo mi okonye. Seche miwacho ni wadoge liel waket maua, ang'o ma watemo timo e gigi duto te e seche ma intiere therapy ni? Seche mwatemo timo ndiko barua, somo barua, yiecho barua, tero barua e liel, en wateno mondo ni ng'ani koro ogonyre. Wadani mondo ogonyre gi, upogre gi the spirit ng'at mano sewito cha. Kech kok watimo mano to ng'ani pod otwere gi ng'at mano sewito cha. Pok oyie, pok accept, pok ochopo e level mar acceptance ni ng'ani nosedhi. Koro ka ok oyiecho barua ni, kok ondike, to wani ng'ani to kata wan kamae, lakini pok oyie ni ng'ani noseweye. Koro yiecho barua ni seche mwa yieche ni wakwaye permission. To koseyienwa to oyienwa wanyalo dhi e grave to wayiech barua to wawite liel. Mano nyiso ni ng'ani koro ogonyore gi wachno. Ok en mana homework no kende. Wan kata gimoro ma wanyalo nyiso ni okay, wadwaro ni mondo itim ang'owa, ing'ad gazet. Ing'ad gazet. Ni ifom godo nying ng'at mane wito no. Koro wana kaka ng'ado gazet ni. Yero ka simo ng'ado gazet ni madongo, simo ng'ado matindo. Koro ng'ado gazet madongo nitie gima nyisowa. Nyisowa ni ng'ani pok wa accept. Kendo pod en gi uchungu, en gi ich wang'. To ko ng'ade matindo nyisowa ni ng'ani ochako were gi tho mar watne ni. Koro kose ng'ado gino ma wane ni ng'ade to wakete ni koro ketane ang'owa e wall mondo osomre. Inyaka seche moko kata osome, oketo letters go, to kete wall, to letters ochochni mok nyal somore. Koro kwang'e ni letters ochochni, wadok igno ni concentration. Ni ng'ani, concentration mare pod ni piny. Koro kas concentration mare pod ni piny, nyiso ni ng'ani gini pod chande. Koro pod owamiye sessions, odhi godo mbele. Kaka pred buduki mana chien kocha, kaka oganda jorotenge, wamanyo professional help kata konya kuom jolony kaka un seche ma ng'ato ntiere kod kuyo. Bende ochopo kama koro ji wuok oko mar manyo kony ni koso pod wadila kod jua kali? Ji wacho ga ni professional help, mental health is for the rich. Jomoko wacho kamano. To onyalo bedo yes to some extent. Ninge chudo ka charges mag tuoche mag dang mag paro gin malo. Kaka last month waneno ka gazeto wacho kacha ni joma dhi rehab, jomotere rehab winjo be cost 139,000. Koro edo ka seche moko yuto mar anyuola kata yuto mar jodala tin. Ka rehab makawo mana 3 months to en odhi ka 139,000. Koro joma yuto gene piny gidhi golo pesa ni kani. Koro ka seche moko jogo ok nyal to kanisa nyalo donje, to nitie joma nyalo chiwo kata mana pro bono services mondo mi jogo yud kony. To moaso kinyalo kony jogi to gik matindo kama wacho ka ni inyalo timne gi first aid moko matindo mondo mi kik ng'ani chope e level makoro gini chando ngimane higni mang'eny. Onindo maber, ochiem maber, orelate gi ji kendo e kanisa kendo e anyuola, kasto obodhi mana maber. Wadoge weche mag thieth ni wacho ni kapo nono ni miwuoyo gi ng'ato kuom dweche 3 kata dweche 4 gi ok okonye to koro idhi e yath makoro ang' ni miye yedhe kaka mag antidepressants kod weche makamago. Mulna kar yedhe ka ng'ato dhi muonyo yedhe gi kuom thuolo marom nade? To yedhe gi bende wawinjo ga ni kapo nono ni oti godo ndalo mang'eny ketho nyiroke. Thieth mar nyiroke ne watimo odiechieng' manyoro, wayudo ni en thieth manengo ne tek mokalo. To thothne obiro bende ka wacho kod yedhe kuom kinde machuok, kuom kinde malach ma ok kare. Koro yedhe gi gina wacho ni wuoyo bedo mang'eny moloyo yath. Kwa keto kata mana miyo ng'ana yath, wanyalo kete kata mana yath ma omuonyo kata mana dichiel e ndalo 3. Mondo duok o balance
chemicals my brain. Kechilo ka seche moko brain kacha odhio chapni. Koro idwa ni mondo gine ka odog piny mondo mi gik machalo kaka hormones cortisol ma seche moko no ochapo gik moko. Koro obed balance. Koro gini kose nini to odok mane e wuoyo e session to inyalo penje ni to yath dhi kodi nade. Side effects mage minene yadhni. Inindo bende ichiew maber ko gik machalo kamago. Koro yath imiye matin to wuoyo bedo mang'eny. Kech kwa mi yath mang'eny to nyalo kethe, nyalo inyo ngimane, kendo nyalo bedo no nyalo depend kuom yath moloyo kata mana wuoyo. Koro wuoyo ni ema duong' moloyo yath. Wathoro ga bedo kod cases ma ng'ato omanyo kony, owuo kode, okete nyaka yath to pod ok okonyore. To kaporo ni wantiere godo kang'o motimore, to ji ainago inyalo konye nang'o? Cases go tin ma ng'ato ka okete yath to kendo wuoyo ni okete sessions to konye, malore ka ng'ani ok respond to treatment. Kaka seche moko iketo ng'ani sessions ni every week ji romo. Tido ka seche moko ng'ani odwa uchikre kata mana saa 5 ng'anda biro saa 6. Kasto bende ido ka seche moko ok okaw treatment ni very serious. Tegeni treatment dwaro mede ok en treatment mar ng'ani kende. Nyaka bed involve nyaka e caregiver, ng'at modak kode machiegni. Kech ng'ani nyadhi nyiewo kata yath, nyandikni kata yath ni mondo odhi onyiew, odhi okaw e pharmacy. To yadhni koko bedo followed up ng'at modak godo, ok onyal muonye. Koro koko muonye en modhi hinyore. Koro caregiver bende imiyo sessions ma kando, nise ni adwa ni follow up ni ng'ani bende muonyo yadhni, mamuni bende muonyo yadhni, nyathini bende muonyo yadhni. Kasto sessions bende obedo followed up ni to gik ma miye ni onyalo kata mana wuoth exercise bine no kowuotho kata compound bende ochiew maber bende onindo maber bende orelate kata gi ji kech ka gigo onge to gigi dhi mana kanono wuoyo wanyalo kete sessions to konye wanyalo kete yath bende ok dhi konye ka ng'ato osetieko thieth onyalo bedo therapy mar wuoyo ni kata yath ma omuonyo bang' ndalo marom nade kata bang' thuolo marom nade ma ng'ato koro bro winjo kodhi maber kata odok e ngimane mapile wacho ni o recover kata ochango chuth. Waonge gi timelines ma ni ng'ato nyalo kawo dwe maromo kama kata ndalo maromo kama to change kech gini koro luwore gi kit ng'ato ka ng'ato. Ngejo ka seche moko dend ng'ato nyalo respond kuom yath mapiyo to chango piyo. To ng'at monti ma dende nyalo take time mondo mi o recover. Kasto gimana atemo wacho kendo ma avoidance or reminders ni. Mido ka seche moko ng'ato koparo gimoro to gino miyo dhi bedo mokuyo. Koro gigi emoda temo mondo wagol. Koro waonge gi timeline ni ng'ani kwa miye yath maromo kamae kata ni wakete e thieth kata mana 4 months kata 5 months koro wa expect ng'ani ni dweche 6 mabiro to ng'ano chango. Koro gini luwore gi kaka ng'ani o respond gi thieth kaka okawo thieth kendo namba 2 gi kaka kite cha personality mare chal nade. Bende inyalo geng' chandruoge kata complications mabiro kod kuyo masasa? Inyalo geng'i. Iluwo ni seche moko wang'eyo gi yo ma ni mondo ng'ani ka odonje exercise to kuyo masasa ni ok dhi bedo ni. Ng'ani ko ochiew maber kuyo masasa ni odhi bedo prevented. Kendo ng'ani wanyalo prevent go e yore mag thieth. Kasto koro ka ng'ani gigi nyalo chando wiye to gigi wuok kuome. Koro ok nyal chande sana. Koro gigi nyalo bedo prevented mapiyo. Kech nitie jomoko ma gini ng'ato wito ji opogore. Inyalo ka seche moko na family nyithindo gin 3 to giwito mama. Iwinjo? Tido ka nyathi achiel ento to be gini bok chande sana. To lakini 2 to gini chando gi sana. Iro ni connection mare gi min gi maybe neni malo moloyo connection mag jomoko. Watimo gimiluongo ni seche motimo family therapy nitie gima tiyo godo ni emotional ball. Emotional ball eni mama, baba gi nyithindo kata ka nyithindo nitiere 3 to watugo moko matindo kata wacho ni wadani kaw mpira ni idirne mamau idirne janyuolni. Tinyado ka seche moko nyathi manyako okaw mpira to dirone min gi to nyathi ma wuoyi okaw mpira to dirone wuon gi kata vice versa. Koro kare mpira mokwongo modirne ng'ato ido ka connection ang'o monyako ni nyathi manyako ni odiro mpira ni mokwongo ne min gi moloyo wuon gi. Ido ni connection mare gi min gi nitie machiegni. To ido ka nyithino moko gi to diro mpira
e wuon gi. Koro ka seche moko kata kama in gi ni Nyasaye omo, tido ka nyathi manodiro mpira mokwongo ni min gi kane gwane activity family therapy, iro ka en gini dhi chande nikech connection mane en go gi min gi ni malo moloyo nyithindo mamoko gi. Aneno ka thuolo maya wanga ka en mana ni thothne kaka oganda ok wamany ga kony seche ma wayudo lit gi kuyo. Wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono en ang'o? Anyalo wacho ni ji omany konyruok, gidhi e osiptal, otimnegi hocho, kaso diagnosis otimre, kaso gidog e wang'e mapiyo kapok gihinyore. Nikech tuo ma kuyo masasa en gima hinyo ji to ji olingo de udi. Koro inyalo manyo konyruok kapok ihinyori. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye, namba mar simu kata kama wanyalo yudie? Iyuda e klinik man Kikuyu, Gardens Arcade, kata abedo atudra gi Sheba Hospital mano Mombasa Road gi Tranquil Hospital mano ni Karen. Namba na mar simu en 0714770927. Inyalo nuoyo 0714770927. Erokamano, aduoko erokamano kuom biro wago mbaka e penj laktar kotende kod weche mag lit gi kuyo matut kata lit gi kuyo ma asasa. Ageno ni kwany achiel ariyo adek nyaka Ramogi Ajwang'. Bise neno ka ng'ato otho kata ka jaod ng'ato otho, tembe oluwe mapiyo piyo toke. Ne en kuyo masasa ma ok ojol kata ok okony. Iwinjo kowuok kuom jalonywa ni gigi inyalo kony kendo inyalo geng'. Intiere machiegni kod ng'ato mowito ng'ate moro, bed caregiver, bed ni in ema inyalo rese. Kineno ranyisi mane wawacho ka, to watem matek mondo mi wamany kony. Ne director na Lindsay, erokamano mathoth, ne producer na Papecho Okoth, erokamano mang'eny, ne in jahera mar chenro ni erokamano mathoth kuom kete ka an iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.